mokoro kudani mamor sechete mange mane bedi mabe dakipat Yesu gone erokamano ting nyinge malo jawarwa Yesu enokonyi enotai pile rong nyinge Yesu onyalo duto gene kende sama ine kuyo enokeli more chunyi pile seche maya mokoro kudani mamor seche mange mane bedi mabe dakipat Yesu gone erokamano ting nyinge malo jawarwa Yesu enokonyi enotai pile rong nyinge Yesu onyalo duto gene kende sama ine kuyo enokeli more chunyi pile seche maya mokoro kudani mamor seche mange mane bedi mabe dakipat Yesu gone erokamano ting nyinge malo jawarwa Yesu enokonyi enotai pile rong nyinge Yesu onyalo duto gene kende sama ine kuyo enokeli more chunyi pile. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Saeko kapenyo gano karaindikanye Saeko kapenyo gano karaindikanye Kinde magingima Yesu nibiro na Mondo iyud aseyudo chang kaka skiza tune mari D star 811 star 500 hash. Chenro malero kitwa gitimbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ngengno. Masokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Jumapil, Sapargario Ginusu Diambo. Negino siepe mangita gidel. Niti engi manaka, to ananyalo timone gimora mora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osechiwre yo maduong' ahinya odni. Koro ang'o momiyo unotimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando jodgi duto. Anakia kata gima timre, awinjo ka ol. Kendo joot opogore, ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. Ana rach ahinya, ana nyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bai.
watesi wangu walitoroka, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake, amenipigania vita vyangu Mungu El Shaddai. Maadui waliponilemea, Bwana alisimama, watesi wangu walitoroka, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake, nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili, nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili, nitapaza sauti yangu wote wasikie. Amenipigania vita vyangu, Mungu ni muweza. Kwa nguvu zangu mimi singeweza, Yesu ananilinda. Ninainua bendera yake, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake, amenipigania vita vyangu, Mungu ni muweza. Kwa nguvu zangu mimi singeweza, Yesu ananilinda. Ninainua bendera yake, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake, nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili, nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili, nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili, nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili, nitapaza sauti yangu wote wasikie. Amen. Erokamano ahinya jahera mar injili ngima kuom kete chenro mar injili ngima. Injili makelo ngima kod an Lorin Achieng. Arwaki mondi sudane machiegni wawinj wach Nyasaye. Okinyi sabato malerni wantie kanisa mar Embakasi Central Church. Ema watimo chenro wa mar injili ngima. Kendo okinyi ni wadhi bet gi Pastor Cliff Nyaji ma bro miyo wa chenro mar sermon. Kendo wadhi bet gi Teacher Morin. Teacher Morin bro kelonwa sermon mar nyithindo. Mano
en Lulu mag Yesu. Kendo wadhi bet gi nono ndiko. Mano en nono lesson gi Elder Steve Agua kod Elder David Odote. Okinyini an gi kwaya mawer mamit ahinya. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. An kod gi ka gisebedo ka giweronwa iluongo gi ni The Realms Melodies Ministers. Tekendo gibro pako Nyasaye chakre ne wachak sani nyaka sama wadhi tieko. Adwa rwaki e chenro mondi med oronwa ote e 23600 ingiswa ne pachi kaka chenro dhi mbele. Wadwa kao yweyo matin kapok wadhi mbele. Adwa keto u ewer gi Jo Realms Melodies Ministers. Gimiwa ne wer achiel kapok wadhi e yweyo. Ujio wa Bwana wetu kamwe sio mbali tena. Dalili zaonyesha kurudi kwake Masihi. Tutayarishe nafsi zetu, akirudi tupatikane tukiwa sawa. Tutayarishe nyoyo zetu. Ujio wa Bwana wetu kamwe sio mbali tena. Dalili zaonyesha kurudi kwake Masihi. Tutayarishe nafsi zetu, akirudi tupatikane tukiwa sawa. Tutayarishe nyoyo zetu. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona
atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika, tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika, je utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika, tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika, je utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika, tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika, je utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima kumkete chenro mar Injili ngima. Ochopo sama wadwa nono ndiko mar juma, mano en lesson. Kendo an gi elders ariyo Embakasi Church ka madwa konyowa gi nono ndiko. Kendo wadwa wacho ni wadwa gone erokamano ahinya Pastor Nyagaka. Yes. Erokamano maduong' kuom miyowa kinde mondo wabi ane wanon lesson kanisa neka. Wadwa gone jahera mar Injili ngima erokamano maduong' nikech inya oronwa ote e 23600 mondo inyiswa ne pachi ne lesson ma wadwa nono kawuono, lesson mar juma mosekadho ni. Erokamano ahinya elders, happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Erokamano ahinya nyachako mana kodi elder Steve Agwa. Erokamano Lorin. Gi nyinga an elder Steve Agwa. Gidala au Sakwe SDA Church mane ikauma Karachwanya e gweng' miluongo ne Kamgoma. Erokamano. Gi Nairobi ka e kanisa miluongo ni Kariobangi Men en Eastlands. Erokamano. E Outer Ring Road kanyo. Erokamano maduong'. Elder David Odote. An jayalo David Odote maja Kaguria. Kaguria gin Nyakach Kajimbo modak Kabuoch. Kanisa na madala iluongo ni Maro SDA Church e buo Koguta North District, Victoria Field. To Nairobi ka alemo Kariobangi East, kata dhok machielo iluongo ni Gitadhuru. Erokamano maduong'. Arwako uwe chenro mar Injili ngima e kidieny mar nono ndiko, mano en nono lesson mar jumani. Kapok wachako, Elder Steve Agwa, dongi chaknwa gi lemo. Wacha we walem. Nyasaye mangima, Jehova manyinge ler chutho, jaduong' agoni ni erokamano kuom kinde mimiyowa kendo e odiechieng' maler mar Sabatoni, mondo wawuo kuom wach maduong' ahinya miluongo ni hera. Yie imiwa paro mabith, Roho Maler obednwa japuonj, mondo kwatieko Nyasaye to chunywa oduogi ni dwoko pachwa kuomi, kendo wang'e yie moloyo nikech in e wuon hera. Tekoni oritwa, itawa nikech wasayo kuom yie e nying Yesu majawar. Amen. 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 Erokamano arwako ukendo nikech wadwa chako nono lesson manasani. Kendo ngeni Sabato manokalo cha ne wawe kuma meta ahinya. Kabisa. Tageno ni Elder David Odote ibo tudo wagi Sabato manokalo cha gi introduction mawatimo jumani. To pod wanana e ote mar Paulo ne Jokorintho. Mokwongo gi mar ariyo. Erokamano. Donginya tudo. Erokamano Lorin. Sabato mokalo ne wawuoyo kuom mich mag roho. Kendo kama ne waweye ma very sensitive e buk mar Jo-Efeso sura 4 wesa 11 mawacho ni kanisa Nyasaye oketo ji abich. Achiel kuomgi en janabi. Ariyo kuomgi en jaote. Adek kuomgi en jalando wach maber. Ang'wen kuomgi
en jatelo mar kanisa. Abich kuomgi en japuonj. Samoro gik moko abich gi nyalo bago ji matin. Janabi en ng'at ma golo weche matut masomo buge machalo Daniel gi fweny moting'o weche mag kor. Kaeto jaote gin mwanyalo wacho gin lay preachers, gin giyalo oko. Kaeto jaland wach maber en ng'ama yalo gi buge, evangelist. Kaeto jatelo en e pastor. Kaeto japuonj en jakwath. Jogi duto te Nyasaye okete kanisa ka kendo migi michgo mondo giger godo kanisa. Koro mago e mich mag roho. Kwa biro kawuono to wayudo ni nitiere tipo mar hera. Tipo mar hera Lorin en ni inyalo okinena tineno tipona. Nen to okinena to tipona titimori nade. Ineno to koro tipona no kineno tinyalo wacho maudote. Koro nitiere gik ma kawaneno to nyalo nyiso hera kata kopo ni ok waneno hera, gik ma kotim to nyiso hera. E buk maduong' manomiwa e buk mar Jo-Korintho mokwongo sura 13 wesa 13 ne wacho niya, to gik moko adek gi ema osiko, gin yie gi geno hera. To gima duong'ie moloyo kuomgi en hera. Yalo biro rumo. Gik mwatimo mich manomiwa e pinyni koro wachgi ni biro rumo. Lakini hera to siko manyaka chieng'. Kendo ni nyisowa ni nitiere hera miluongo ni agape. Agape en aheri koda beni okin watna, aheri koda beni onge gima yudo kuomi, aheri kata obedo ni okwanos, en hera moriwo. Ng'en Lorin anyalo heri nikech ni watna, bende anyalo kata heri nikech nitiere gima riwowa. Lakini hera mar agape en oriwo te. Ihero kata ng'ama ok oheri. Mane hera mane Yesu nigodo. Kendo kane wasomo e buk mar Jorumi 8 wes 35 nyaka 39, Paulo penjo ni en ang'o madipogwa gi hera ma Kristo herowa godo. En tho, en tuo, en kech, ni onge chandruok moro amora manyalo pogowa gi hera. Koro mae wach maduong' ma wadwa nono e jumani. Erokamano ahinya. Gik ma iwacho ni gik ma kineno tineno hera. Timbe moko ma kotim to nyiso hera. Tipo mar hera. Tipo mar hera. Yes. Ageno ni Elder Steve Agwanya kelowa gi kizungu ni a portrait of love. Portrait of love. Ok shadow of love. Portrait of love. Exactly. Portrait ingeni koro dholuo luongo ni tipo, to Kiswahili dodhe ni picha. To koro dhok maber en tipo. Ma jaduong' owacho ni kineno gino tineno ni mano te en kamano. To wayudo kanyo ni agape love. Yes. Ihero ng'ato kata ka ok oheri. Mana die. Wach malich manade nikech wabe ing'eni wan dhano. Yes. Tek malich. We amed wach moro kanyo. Ing'eni agape ni en dhok mabende wakia. Magi dho jog Greek. To Greek mano wayude e Athens, kinyalo paro mano wasomo chon cha. To wayude jorieko. Achiel kuom gi iluongo ni Plato. Jogi ne nigi dhok mar hera. Koro agape na achiel kuom hera. Moro nitie miluongo ni eros. Moro iluongo ni filio ama kata filia. Moro bende iluongo ni storge kata storge. Magi dho Greek te to gichung'ne aina kaka aina mar hera. Mar eros ni hera ma ji ng'enyne paro ni e hera, nikech en hera ma aneno ka ng'ani jaber koro adwa ni mondo akende. Iwinjo? Koro mano Lorin dhok mar love ni e dhok monjaw ni e gweng'wa ka kabisa. Mamiyo koro hera ma hera ma koro miyo wa picha ne kaka wuono ni koro paro lalgo. Nikech hera ma hera ni en niya, Yesu luoko tie Judas madhi ndhoge. Ing'eni ng'ama dhi ndhogi en ng'ama dhi negi. Oluoko tiende to ng'eyo ni dhi ndhoge. Winje hera no kaka tut. Koro miyo kwa dhi e gima wacho ni gimomiyo hera en gima ochuno. E kama Jaduong' Odote wacho. Gimomiyo hera en gima ochuno. Jaduong' Odote wacho niya, kata bed ni ikoro, winjine gima Paulo wacho konwoyo gima Jaduong' Odote wacho ni. Jo-Korintho mokwongo 13 wesa 1. Owacho niya, kata da bed ni awuoyo gi dhok mag ji, kata mana gi dho malaika, to aonge gi hera, to achalo mana gi okot mayuak kata olang' migoyo. Wesa 2. Kata da bed ni an gi mich mar hulo wach moa kuom Nyasaye, kendo ang'eyo midhierni kod rieko duto, kendo kata da bed ni yie mogik ma anyalo gologo gode kuonde manitie, to aonge gi hera,
to okan gimoro ngang. Lorin sa ema yombowa to eyo machiek en ni nyalo bedo ng'ama nigi mich moro mar roho mi to kosa migo tikete sunga ionge gi hera koro en gima onge tich. Inyalo konyo ji miwach kata ni kanisa Embakasi Central ni an ema adwa ng'iewo kombe gi te kenda to ka ok hera madhiri to kare nyisruok ema dhiri. Koro hera duong' moloyo. Hera gi nyisruok opogore. Nitie tim moro mitimo nikech ihero Nyasaye. To kata nikech ihero Nyasaye idwoko hera mane Nyasaye oherigo cha, koro imbi ng'iso jomoko. To nitie tim moro mitimo mondo ji one ni in ema inyalo time. Iwinjo ma in ema iyude pakruok kata puoch. To ma Nyasaye yude duong'. Oyombi mane hera. Yesu to wache niya e buk mar Mathayo 24:12 ni kendo nikech richo nomedre hera mar ji mang'eny nodog mang'ich. Koro winje kaka gino lit ni ndalo ma koro wadake ni nikech richo koro ng'eny hera mochochni e mang'eny to hera mar agape miwacho ni hero ng'ato kata ok oromore ga hera. Ineno ka Yesu ohero Judas mane dhi ndhoge. Yesu ohero nyaka ng'eni kech Nyasaye nohero piny ahinya kama jok mane ok oromore ahera Nyasaye ohero e tho Yesu msalaba. Lorin mane hera. Koro wabro yudo kit hera go kako timo kinda. Hera maber ne moda puonjore kawuono. Erokamano. Hera maber mar agape ema wadwa puonjore. Ageno ni wachiegni dhi e yueyo matin to ntie wach mawacho ni what love does. Yes. Gidholuo wachang'o elda. Gima hera timo. Gima hera timo. Gima hera timo. Gin gik moko abiriyo. Make mana kanyo. Amen. Gima hera timo. What love does. En wach mamit ahinya ma kawuono wawuoye wach hera e nono ndiko mar jumani. Wasetieko gi kidieny mokwongo mar nono ndiko. Wadwa dhi e yueyo matin, waduogo mana sani gi kidieny mar ariyo. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Jumani, erogo manyithindo. Women's rights. matatu, yanabaki mandazi mangapi? Mwalimu, ukitipea mandazi matano na chai na maziwa. Yawaishi, jamani shule na ama. Rogo mar nyithindo. Ngeso chakre saa 3 okinyi. Kick by. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga ya solo kawakelo ni ngolo motimo kathedro
See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa parga chiel mamidhiambo. Mana era Movie TV. Erokamano ahinya kuom kete wang jowi mara Mugi TV ma en chenro mar Injili Ngima kidieny mar 2 ma wanono ndiko mano en nono lesson an gi Elder Steve Agwa kod Elder David Odote makonya gi nono ndiko mar joma ne wasetieko kendo kawuono wadwa wuoye wach mawacho ni what love does mawacho ni gima hera timo. Yes. Elder David Odote. Erokamano agombo nyiso jawinjo ni kisomo buk mar Jo-Korintho mokwongo sura 13 4 nyaka 7 wuoyo kuom gik moko 7 ma hera timo. Achiel kuomgi hera hore, ng'ama nigi hera mar Nyasaye en kata weche tek manade to hore. Horuok dhi kachiel gi kinda, ok orikni. Mar 2 onyiso ng'uono. Ka ng'ama nigi hera kata debe man ni ng'ato timone marach, Yesu notimne marach to ng'uono ne ang'uona ji. Stefano inego gi kite teno lemo mana ni wuora wenegi. Jok machalo John Haas inego iwang'o to wuora wenegi. Omiyo hera hore, hera timo ng'uono. Wach mar 3, hera mor. Omor gi adiera, odwaro mana adiera lilo. Kendo ok ohero miriambo. Hera wachne mar 4, odhile weche duto, odhil. Lorin ji odak ngima matek. To dhil tiende niya, inyalo umo. Lorin inyalo bedo gi wach moro mapek e odi. To idhile weche no iumo, ng'ato ok ng'e gik manie odi. Iwuoyo godo gi Nyasachi kendi. Tie jok moko malanda gik meoda no landa. Koro ng'ama nigi hera mar Nyasaye odhil e weche duto. Mano migawo mar 4. Migawo mar 5, ng'ama nigi hera mar Nyasaye onyiso yie e weche duto. Oyie. Ing'eni nyaka wanyis ji ni wayie kuom Nyasaye. Yie wani onego wamentene. Mano hera. Migawo mar 6, ng'at man gi hera en onyiso geno e weche duto. En gi geno. Kaka wageno ni Yesu duogo. Ibiro golwa e piny marach ni kiterowa malo. Mago gik ma kineno tineno hera. Kaeto wach mogik inyiswa ni hera timo kinda e weche duto. Kata debe ni iromo gi weche mapek machalo nade. To ka in gi hera mar Nyasaye to ibiro timo kinda e weche duto. Magi e tipo 7 mag hera manyiso waka. Koro kineno ng'uono, ineno geno, ineno kinda, ineno dhil, ineno horuok. Mago kare tipo mag hera. Erokamano ahinya. Ikele very simple. Mageno ni nitie ng'ama ni dala kacha owuok gachiel ariyo. Exactly. Elder Steve Agwa. What love does not do. Ing'eni gima hera ok tim. Lorin ma koro en ataro. Japuonjna moro ne puonja ni kathira mar gima iseng'eyo cha. Koro en ataro mar gika. Ka koro Jaduong' Odote mana buk achiel no en bug hera. Koro awacho niya, kapok ioro ne ng'ato, aneno ka ji oro alama moro makwar machalo heart. Ni I love you, kata na heri. Kapok ioro gigo, to koro ng'i gik ma hera ok tim. Kopo ni gigi itimogi, to ng'e malong'o ni ionge hera ma wawuoyeni. Okwano niya, mano koro kichake, gena kama Jaduong' Odote nitie no. Jo-Korintho mokwongo 13 4 kidhi nyaka mbele. Owacho ni namba 1, gik ma hera ok tim. Achiel kuomgi oonge gi nyiego. Ni hera ka ng'ato ng'isi ni janyiego, hera onge nyiego. Nyiego onge kuom hera. Namba 2, ok osungre. Hera ok sungre. Aloicha hera onge go. Namba 3, hera ok pakre. Hera ok pakre. Namba 4, ok otim gima kuodo wich. Lorin ng'iya ne ng'ama wacho ni ohero ng'ato. Kaka gitimore kama ji nitie. Kata e pap moro. Isaneno ji kata kama ji ng'enye. Otimore no ohero ng'ato, lakini timbe mage timogo to kuodo wich. In fact, chik sirikal moro wacho ni public nuisance. Mane nyalo ng'adni go bura e court kata e doho matweyi kidwanyori
e adharani Adharani mbele ji. kama ji nitie. Hera onge gi gima chalo kamano makuodo wich. Hera bende ok nyal golo dug ng'ato oko. Wikende jomodak e ot kaka jaduong' Odoto wacho. Koro idhi lando dug wadu ma ok nyal ok gombo ni kuod wi wadu. Namba 5 wacho ni ok odwar mare kende. To dich gi ratich ji. Sano joma kedo ne ratich oganda. Jogo pimo kit hera ni hera ok odich gi mare kende. Ngeni mare kende to ni selfish. Ng'ama gire en gima wadonje kodi ni ayude ang'o. To hera mar agape to wacho ni gima wadonje kodi ni iyude ang'o. Iwinjo. Koro namba 6 wacho ni iye ok wang' piyo. Kama jaduong' Odoto wacho no ore moscha. Hera iye ok wang' piyo. Makopo ni wacho ni hero ng'ato dakika matin isamiye apat. Mano ti here nang'o? Ok nyalo ng'ato gi violence. Inyalo ng'wonone ka gimoro timore. Ok omak sadha bende. Bende ok omor gi tim ma ok kare. We atiele wach mar ok omak sadha ni. Ng'ato iwacho no osiepni kendo nokosoni. Timako sadha ma iga Rumo. Iga rumo kapodi mako mana gimano ni ang'wono to ang'wono ne lakini wiya ok no wilgo. Mano ok ing'wono ne ng'ato. Koro hera ok mak sadha. Hera weyo richo kendo wich wilgo. Kido gi Lorin king'iyogi magi kit Yesu. Emomiyo gigi wan wawegi ok wanya yudogi. En mana ni kwa dhir Yesu to koro wayudo gi kuom Yesu. Yesu wamiyowa kuom teko mar Roho. Emomiyo iluongogi niya gin chiwo mar Roho Maler. Erokamano ahinya. Kendo kawuono lesson ma kawuono ni mora malich Amen. gi Kisungu Elder Steve Agwa wacho ni a portrait of Jesus. Yes. Digoluo kele nade Elder David. Tipo mar Yesu. Tipo mar hera. Tipo mag hera. Yes. To Yesu ni a portrait koso Kizungu emodoke marach. Kido mar Yesu. Ema koro wadwarano. Ma koro kido mar Yesu. Kido mar Yesu. Amen. Lorin pare ni lesonde ni nyaka nwachake. Wawuoyo mana kuom Jo-Korintho mokwongo sura 13 wesa 4 nyaka 7. Kanyo magombo ni mondo jawinjo winji. Kanyo emolernwa mathoth. Koro ikelonwa kido mar Yesu. To kido mar Yesu ni en hera. Achiel gik mane Yesu nigo. Yesu ne ohore. Kata dine bed ni okadhe pek malich machalo nade. To jawar nohore mana mondo okel warruok ne joka dhano. To kata mana kawuono Lorin, kawalando ni Yesu biro, ji ok believe. Kendo ji osewacho ni biro Yesu ni en kanono. To Petro mar 2 sura 3 verse 9 wacho niya, ni kik wapar ni Ruoth odeko mar chopo singruok ne, to ohore mos mondo ng'ato kik lal. Joma pod madho kong'o oko ka, Yesu hore negi. Bing'en kong'o nego ji. To samoro ng'ato osemadho kong'o to kong'o pok onegi. Dongi wacho ga ni Nyasaye manoloko pi divai ya. Mano wach machielo ma dewa yudo thuolo ni wanyalo nono. Ing'e ni Satan tiyo mana gi wese muma ka. Gima ne Yesu oloso divai ma ji omadho, divai ok en kong'o kaka ji paro. En musabibu, pi musabibu, koro mano to ne waonge. Koro nitiere richo ma ji timo oko ka. Ng'ato nyalo kwalo miwacho to ng'ani ok onego negi, in igombo mondo tho, lakini Yesu to pod ohore ne, rite e wechego duto te mondo mi oware godo. Mano kido mar Yesu, kido mar horuok. Kit Yesu machielo en omor gadiera. Paulo kata kane yalo to wacho adiera. Lorin wacha adiera, kata adiera no nyalo teri e jela, kata adiera no nyalo miwe odi. Tibiro yudo ka adiera no chieng' moro nolos ni dak moro mowinjore. Emomiyo wan kaka joge Nyasaye, ineno wach injili ni, jomoko tiyo gi wach Nyasaye mondo giyud go ohala. Onyalo kata tiyo gi miriambo. Lorina nyalo bukora kata ni aneno gimoro dhi biro odie marach. Aneno ka sanduk moro aneno odi ka. Koro timane gimoro, orane pesa moro mondo wakonyi godo. Ahero kipindi moro ma Joramogi kelo ne Mirema. Akia ka ting'e. Na neno ka jalemo moro nyiso ng'ato ni ane chandruok ma in godo ni, golane pesa kiwango makama mondo mi walemni. Mirema kama na puonj monengo bene wayudo. Koro Yesu nyisowa ni kwa yalo to nengo wahera adiera, kara adiera en kit Yesu. Mar adek, Yesu nodhil e musalaba Lorin. Yesu nosandi. Yesu notimne gik maricho. To nikech nobiro waro joka dhano, Yesu nodhil. Mamano kisomo Jo-Ibrania sura 12 wesa 2 kod 3 wuoyo kuom dhil mar Yesu. Kaeto Yesu mogik wacho niya, Yesu ne nigi yie kata ang'o
ema timore. Inyiso wanie thuolo ni wabede gi kit yie mane Yesu nigo. Ing'eni ya yie mar Yesu gi yie kuom Yesu gik moko ariyo gi otimore nade opogore. Yie mar Yesu kata nodhi tho e musalaba to noseng'eyo matokeo gima dhi wuok e tok musalaba no ni jaricho idhi timruok nade idhi war. Koro ambe mane yie monenga bed godo mondo sacrifice myself mondo joma moko mapok ong'e Yesu onyal ng'eyo Yesu kokalo kuoma. Emomiyo magi e kido mag Yesu mane jandik lesson gombo mondo wang'i. Erokamano ahinya. Kele mamet. Erokamano ahinya Elder David Odote. Ng'eni wadhi mana ka watieko juma. Elder Steve Agwa. Watieko kamoro kanyo mawacho niya wadoke wach wich. Ndiko mana gayo wapuonjore lesson ni kuom hera. Owacho ni en Jo-Korintho mokwongo 13 kwesa 13. Owacho ni to gik moko adek gi ema osiko. Gin yie, gin geno kod hera. To gima duong' moloyo kuomgi en hera. Lorina ang'o momiyo jandiko kata Roho Maler notelo mondo wach ni gik moko adek osiko, yie gi geno osiko, geno osiko, yie osiko, geno bende osiko, hera bende osiko, to maber moloyo gi en hera. Ang'o miyo hera modhiye? Koro winj wach ni sani wayie ni Yesu nitie kendo nothonwa musalaba. Ka wananene wang' gi wang' koduogo duoke mar ariyo, koro yiene gi kuom Yesu. Ok wachak wagen gimoro kendo nikech Yesu ma wayie kuome ni osabiro. Namba 2 en geno. Dongo wageno ni chandruok mane piny ni momako wane chieng' moro norum. Ka koro Yesu oduogo moterwa polo, geno koro rum. Ang'o kendo mwachak wageno? To hera to koro siko nikech Nyasaye en hera. Ing'eni ndiko wacho niya ng'ama ok ohero dhano wadgi ok ong'eyo hera. Nikech ok inyal wacho niya ahero Nyasaye to ok ahero dhano wadwa. Kidwa ng'eyo hera maber en hera. Jo-Korintho no excel. Ne gitimo maber kuom gimiluongo ni guondo, piemruok, herruok kend, wuodhruok kod pakruok. Ne giherore kendgi. To Paulo ng'isogi niya Yesu to notho ne une musalaba mondo wer joma moko. Omiyo Jaduong' Odote wacho niya kata ng'ato rachie machalo nade Yesu pod oyie thone musalaba. Iwinjo? Ndiko moro wacho apani en Jo-Rumi 5:8 ni kane pod wan joricho to Yesu nothonwa. Tiende ni Lorin hera mar polo ni mosiko ni Nyasaye en hera. Koro wadhi dak kod Nyasaye ma en hera. Hera mosiko ni en hera ma hero kata gima ber moneno kuom ionge. Ing'eni kawuono kiyiero ojende kiwuoyo go ni to in ang'o mi kendo nyan ni to wacho ni oberna. Oberni nade? Niya ogwande ber, wang'e bana no kaber, to kopona piko goye piny matiende no koro tur. Pod ibiro here go gwande no. Koro kanyo hera gike, koro kone kanyo to koro kanyal here. Hera mar polo, hera miluongo ni mar agape ni en hera mohero go jaricho maonge gima jaricho chulo. Erokamano ahinya. Erokamano. En mana remb Yesu ema puodhowa kendo ema biro kaowa. Erokamano. Hera mar agape. Wach mogik Elder David Odote. Wach mogik Lorina gombo somo pach jandiko moro ka mawacho ni kata bed ni ng'ato wacho gi dhoge manade ni en jalemo ka ok ohero Nyasaye kaachiel gi dhano wetene to ok en jalup Kristo madier. Ing'eni ji wacho ni ahero Nyasaye to dhano wadu midak go ok ihero, kata mana dichuo midak go, kata mana dhako midak godo, kata mana jirandi ok ihero, kata mana kanisa milemecha nitiere ng'ama ok idwar tituori etwe ni jalemo. Mano ng'ama onge hera. Kendo wacho ni kata odoko ni onyalo bedo gi yie motegno kendo bedo gi teko mar timo honni, to ka hera onge to mano kanono. Kendo kata debed mana ni nyalo pogo ji gigi tionge hera, mano gima nono. Koro wachna mogik na akwayo ni mondo wayud Roho mar Nyasaye nikech mondo wabed gi hera mane Kristo hero wagodo. Hera ma Nyasaye no hero wagodo omiyo warowa kapod wan joricho. Emomiyo wan bende wabedie gi hera mwanyalo tero godo Injili mondo wakony godo jowadwa mamoko mondo wuodhwa mochomo polone wawak jowadwa bende wadhi kodgi. Erokamano ahinya. Ding'eni adwa biro iri mondo ing'iswa ni namba nigi nyingi kilemonwa. Adwa ni mondo Elder Steve Agwa ong'iswa nyinge gi namba ka watieko. Erokamano johera mag nono tie ndiko gi wanono ni mondo konywa e ngimawa.
Ma en wach malich ahinya nikech polo tok ni nyon ka ok ihero wadu, bende ka ok ihero Nyasaye. Hera ma chalo pata mar dhot kama dhot luorore. Mane hera. Hera e lemo. Gima chielo onge, hera ni e lemo. Omiyo iluonga ni Steve Agwa, jalo Steve Agwa, ma Kariobangi main Nairobi ka, to gidala Osakwe, SDA, mani Osakwe district. Jakwadha moro nikiti kacha ma mboero nono tiendika ahinya. Ogomba ahinya ni gini ok wega oko. Omiya mor. Nyinge iluongo ni Dickens. Dickens. Nyasaye med gwedi med neno wachni kendi med puonjo ji in bende. Erokamano. Namba na en 0702 854 009. Anuoyo 0702 854 009. Erokamano ahinya. Namba nyingi gilemo. Erokamano. Jawinjo iluonga ni Jayalo David Odote. Kendo namba na mar simo en 07 22 50 43 46 0722 50 43 46. Kamanade ma intiere yie mondo walem. Wagoni erokamano ahinya Nyasachwa manie polo malo kuom ng'wono maber miyie mondo wayudie thuolo e TV Ramogi e Injili Ngima mondo wanonie ndiko. Nyasachwa e thuolo mogikni iyalo ne ji e yore mopogore opogore. Nitie joma pok ong'ado wach mar dhi e kanisa, to kokalo kuom Royal Media e TV Ramogi Injili Ngima, Nyasachwa nyathini moro nyaka iwarie chunye. Parie jowinjo wate kama nade magintie. Ok wang'eyo ni giwinjowa kama nade, to Wuod Nyasaye parie nyithindi. Kendo walemo ne Royal Media, Jaduong' SK Macharia, kachiel gi jotije duto te, gi mashinde moyie mondo mi oti godo mondo injili okadhi. Nyasachwa parie nyako Lorin miyie mondo mak migawo ni. Parie nyarini ipare kachiel gi ode. Pare jo kamera mamenyowa Nyasachwa mondo wanyal nenore. Parie jo sitima momoko teinigi Nyasachwa mondo mi wanyal nenore yo makare. Pare producer, pare ji te madil gi migawo ni Jawal mondo injili ni onyal chopo kuma ok wanyal chope. Gwedho waduto kata mana nyithindi moseyalo ka e yor wer kachiel gi muma, Nyasachwa gin bendi gwedhgi. Kwa ikore mar dhi e chokruok ma kawuono, Jaduong' ibed kodwa, yuogi chunywa, to moloyo parie e pinywa mar Kenya. Walemo ne president marwa kachiel gi jotelo duto te moluore, nikech wang'eyo ka kwe nitiere piny to Jaduong' eka Injili Ngima nyalo chopo ne nyithindi. Tim dwachi ngimawa e nying Yesu mawarowa. Amen. Amen. Erokamano ahinya johera mar nono tie ndiko. Wadwa dhi e yweyo matin, ok idwa dhi mabor. Haujajibiwa, miaka mingi umemtumikia Mungu, siku zote umeishi nyumbani mwa Bwana. Wajiuliza maswali mengi, mbona waovu waendelea ukifilisika? Umeomba sana, haujajibiwa, miaka mingi umemtumikia Mungu, siku zote umeishi nyumbani mwa Bwana. Wajiuliza maswali mengi, mbona waovu waendelea ukifilisika? Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu
Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Itafika wakati wa Mungu, ni wakati mwema, hajakusahau, hajasinzia, yuko nawe, usichoke safarini. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Negino siepe mangita gidel. Niti engima naka, to ananyalo timone gimoro amora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osetiure yo maduong' ahinya odni. Koro ang'o momiyo unotimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando jodgi duto. Anakia kata gima timre, awinjo ka ol. Kendo joot opogore.
ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. An arach ahinya. An anyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Kik bai. chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kurur mar ung'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwase Rajabu Owarga Chien. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Ng'at manigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimo nano nyaka chul kuoro, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko hera en mana gima ichiwo. Kwani nasanya nyisi karango ni en mari, wacha ne mbele ne, wacha ne nyisi karango, na nyisi ga karango. Sama dira en miriambo. Adoni mundu nyisa nyako ni eno siep. Seche moko hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ok tiga gi chuny, samoro nyaka itigi pachi. E Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. I have a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart, I have a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. Lolo mag Yesu, biuru machiegni sani nikech Teacher Maureen oseikonwa sigana mamit ahinya. Biuru sani, biuru sani. Wazazi tunawauliza jambo moja leo, mtufundisha vyo, sio vile muishivyo, kumpenda Mungu, kuwapenda majirani, nanyi wafanya kinyume. Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi? Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi? Wazazi tunawauliza jambo moja leo, mtufundisha vyo, sio vile muishivyo, kumpenda Mungu, kuwapenda majirani, nanyi wafanya kinyume. Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi?
kuishi siku nyingi. Mungu anapendezwa na jambo la utiifu. Mungu anapendezwa na jambo la utiifu. Mungu wetu anatupenda sisi watoto wake. Anatuamuru kutii wazazi wetu. Amri ya kwanza iliyo na ahadi ya kuishi siku nyingi. Mungu anapendezwa na jambo la utiifu. Mungu anapendezwa na jambo la utiifu. Yale mfanyayo yana uwezo mkubwa kwetu kutubadilisha kuliko yale mtuambiayo. Tenda wema muwe mfano kwetu. Tenda wema nasi tutaiga. Tenda wema muwe mfano kwetu. Tenda wema nasi tutaiga. Yale mfanyayo yana uwezo mkubwa kwetu kutubadilisha kuliko yale mtuambiayo. Tenda wema muwe mfano kwetu. Tenda wema nasi tutaiga. Tenda wema muwe mfano kwetu. Tenda wema nasi tutaiga. Yale mfanyayo yana uwezo mkubwa kwetu kutubadilisha kuliko yale mtuambiayo. Tenda wema muwe mfano kwetu. Tenda wema nasi tutaiga. Tenda wema muwe mfano kwetu. Tenda wema nasi tutaiga. Happy Sabbath. Happy day. Adwoko ne erokamano gokinyi ma kawuono. Wachak wadwoko ka wuoyo gi nyithindo matindo. Nyinga en Maureen Awor Nyaranga. Awuok e kanisa mar Mbotela SDA Church. To dala awuok e kanisa mar Kobare SDA Church. Kawuono adwa wuoyo gi nyithindo. To kapok achako wuoyo gi nyithindo, wabiro bero wer matin mar nyithindo mondo mi wachak lemo kasto wawuo gi nyithindo. Werni wero kama: Mor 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 chunya opongi morne mor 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 nikech asewinjo kaka wena richo wanga ochomo polo to chunya mor ahinya kod mor mar Yesu. Ang'eyo ni ka in dala kanyo ting'e wendno tiwere koda. Wadhi lemo. Erokamano Nyasaye kuom miyo odiochieng' ma kawuono. Wadwa wuoyo gi nyithindo matindo. Wakwayi ni mondo mi bed kodwa seche duto. Wakwayi ni mondo mi bed gi nyithindo kata ka giwinjo wachni. Gimoro amora ma gidhi winjo gitime ngimagi e nying Ruoth Yesu Kristo ma jawar. Amen. Erokamano. Kawuono wadhi wuoyo gi nyithindo ewi wuoyi matin miluongo ni Onesimus. Onesimus ne odak gi Filimon. To Filimon ne jatich Nyasaye mane nigi gik mang'eny. To wayudo ni kano dak kode to Onesimus ne ok en ng'at ma jadiera. Ne en ng'at ma kawo gik moko ka ok omiye. To mano ne ok ber ne Filimon. Kata Filimon ne en ja Nyasaye lakini nong'eyo ni gima Onesimus ne timo ne ok ber. Onesimus kanong'eyo nosefwenye to no owuok kuma ne gidake maniluongo ni Kolosai. Kowuok kuno to ringo tikono wani kuma nodhiye niluongo ni Roma. Roman kuno ne bor kabisa. To nowuotho mochopo. Kochopo kuno to chopo ir Paul.
Paul mabikono anen jatich Nyasaye. Nochopo ir ng'a? Ir Paul. Nosetiyo ne Nyasaye ndalo mang'eny. To nochopo momake motere jela. To kotere jela kuno nokoweyo wach Nyasaye. To kane gin e jela kuno ne gin gi Timotheo. To kane Onesmus ochopo irgi to gikawo Onesmus kaka achiel kuomgi. Nok ging'iye kaka jaricho. Ne gikawe kaka achiel kuomgi. Gipuonjo Onesmus, Onesmus oyie kuom Yesu Kristo. To koyie kuom Yesu Kristo, to en be nodhi mbele gitimo wach Nyasaye. To kanodhi mbele gitimo wach Nyasaye, wayudo ni Onesmus nong'eyo wach Nyasaye molokore, mowe timbege duto manotimo chon. Tadiera Nyasaye noloke nikech ok ni Onesmus ne ok ong'eyo wach Nyasaye. Nong'eyo, lakini ne en dhano emomiyo notimo gik mane ok onego bed notimo. Kane Paul gi Timotheo osebedo kode mopuonje, ong'eyo wach Nyasaye mochako mako kendo. To Paul neno ni kik adong Onesmus kae, dwana tim nang'owa odogi ir Filimon kuma nodake. To par ni nowuok ir Filimon nikech nokwalo, niluonge ni jakuo. To nong'eyo ni kaso oseng'eto ni biro make. To Paul neno ni mondo mi ondik ne Filimon barua. To ndiko ka gin gi Timotheo gindiko ne Filimon barua. Okwa Filimon mondo mi otimang'o oyie okaw Onesmus kendo mondo mi gibed kode. To okono Filimon niya, andiko barua ni kang'eyo ni iyie kuoma an Paul. Paul ma nomiyo Filimon ong'e wach Nyasaye mochako timo wach Nyasaye. Takwayi ni mondo mi iyie ikaw Onesmus ok kaka jatich kendo to ikawe kaka jatich Nyasaye, owadwa e kuom Kristo. Kwa hivyo odhi omiye barua dhi ne Filimon. To barua kosedhir Filimon, muma ok konwa ka Filimon noyie mondo mi okaw Onesmus kendo. To wang'eyo nikech Filimon ne jatich Nyasaye, nyaka noyie mowinj wach ng'awa Paul. Kaka Paul nokone mondo mi okaw ng'a Onesmus, mondo Onesmus odhi mbele gitiyo ne Nyasaye. To ka in nyathi ma intie dala kanyo, sami timo makosa, itimo nang'o? Iwe wach Nyasaye nikech itimo makosa? Ok iwe wach Nyasaye nikech itimo makosa. Idhi mbele gi gimoro amora mitimo nikech dhano e makoso. To neno ni Onesmus nikech noseng'eyo wach Nyasaye chon, nokoso to nong'e makosa ne, oringo mondo mi odhi oyudi kama onya yude konyruok. Tadier Nyasaye ok we joge, ng'ata moyie kuom Nyasaye mano e ng'a ma Nyasaye nigo seche duto. Kanodhi ir Paul mokono Paul nokoriembe nikech korin jakuo dhi mabor. Paul notimang'o? Paul noyie mokawe mopuonje. To janyuol ka in dala kanyo, be ipuonjo nyithindi? Be ikono gi gima rach? Onesmus nong'eyo wach Nyasaye, to nikech ne en dhano, notimo makosa. Oyie makosa ne ma odhi mbele gi ngima mar tiyo ne Nyasaye. Ka wasomo buge moko be wayudo, ka wasomo buge moko e wi Onesmus, wayudo ni Onesmus nodhi mbele gi tiyo ne Nyasaye kanosedok ir Filimon. Fabro somo e buk mar Isaya wes 40:31, dhoge wang'e matindo 31, wacho niya, to joma oketo geno gi kuom Jehova Nyasaye, tekregi noduogi. Gibiro huyo mana ka ongo mafuyo gi buombe. Gibiro ringo to ok gibi bed mool. Bende gibiro wuotho to tekregi ok norum. Onesmus nowuotho, wacho ni nowuok Kolosai kodhi Roma, to kochopo kuro nodhi mbele gi wach Nyasaye nikech nogeno kuom Nyasaye. Nyathi man dala kanyo, seche duto te wadhi kanisa ipuonjowa. Gimipuonji e kanisa, be iluwe? To gimoro amora mitimo e ngimani, be en gimitimo maluwo wach Nyasaye? To kikoso, be ikwa ng'wono mondo mi Nyasaye ong'woni? To king'eyo wach Nyasaye, kata wan jonyuol mabedo gi nyithindwa ot, kata janyuol masani obet kanyo, winjo ka wawuoyo gi nyithindo matindogi, be ikono nyathi ni gimitimo ni rach? Be ikono nyathi ni gimitimo ni ber? To ka duto te
otimore e nyim Ruoth Nyasaye. Wang'eyo ni nyithindwagi gibiro bedo nyithindo mabiro dhi e polo chieng' ma Yesu duogo. Erouru kamano, walemo. Erokamano Nyasaye kuom miyowa sani mar wuoyo gi nyithindo matindo. Wang'eyo ni nyithindo gi pod tindo, samoro wigi wil, gitimo gik moko nego gitim. To wang'eyo ni ka gibiro kuomi tibiro nyisogi yo mondo mi gimed timo gik mabeyo e piny ma wantieni. Wang'eyo ni warito duogo mari, to ka warito duogo mari ok wagombi ni mondo mi wadhi wawe nyithiwa matindogi. Wagombo ni mondo chieng'no kochopo to wawuog warom kodi gi nyithindo duto te ma wan go ma wapuonjo seche duto. To ka wang'eyo ni wakoso, mondo mi wakwa kosa ma wakoso, mondo mi ing'wonwa. Wawacho matin go e nying Ruoth Yesu Kristo majawar. Amen. Erouru kamano. Nawacho ni nyinga Morin, awuor Nyaranga, an japuonj nyithindo, apuonjo nyithindo kuonde mang'eny, tawuok e kanisa mar Motela SDA Church. Namba mar simu en 0713 869 176. Erouru kamano. Nyasaye mondo bed kodi. Bende seikore romo ne Yesu jawar, biro mare okayo oduogo machiegni. Bende seikore romo ne Yesu jawar, biro mare okayo oduogo machiegni. Gode biro yengni, nembe biro ringo, chieko biro duogo, wananene wangewa, bende ini chungi, koso ini ringe, lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Gode biro yengni, nembe biro ringo, chieko biro duogo, wananene wangewa, bende ini chungi, koso ini ringe, lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Yao chunyi ne Yesu jakayuda olongi, era mare ogundho oloyo lepacho. Yao chunyi ne Yesu jakayuda olongi, era mare ogundho oloyo lepacho. Gode biro yengni, nembe biro ringo, chieko biro duogo, wananene wangewa, bende ini chungi, koso ini ringe, lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Gode biro yengni, nembe biro ringo, chieko biro duogo, wananene wangewa, bende ini chungi, koso ini ringe, lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Gode biro yengni, nembe biro ringo, chieko biro duogo, wananene wangewa, bende ini chungi, koso ini ringe, lok chunyi mondo wadhi e dala, Yesu ema luongi. Lok chunyi mondo wadhi
iluongo gi ni The Realms Melodies Ministers. Gichiegni nyisowa ni en realms koso realms ka studio wa kuma wantie ni kawuono wantie Embakasi Central Church kendo wadwa ng'eyo ni kwaya mawer mametni gin jok mage to giwuok kanye to inya yudo gi kanye. An gi kiongozi mam viene machiegni via ka adwa ni mondo ichung pika. Thank you. Kora adwa ni mondo wagone mbaka. Jok ma ni dala kacha diher ni ging'eane ni nyingi en ng'a? Okay, gi nyinga iluonga ni Jacqueline Babu. Ma ji ong'eya godo. Kidaher ni wang'eane ni ma en Realms Melodies Ministers koso Realms koso en kizungu? Kizungu ema changanya go matin, lakini wan waluongo ni The Realms Melodies Ministers. The Realms Melodies Ministers. Ineno koro sani waseyude maber. The Realms Melodies Ministers. Yes. Erokamano ahinya. Uyudore e boma mane? Wan Embakasi East. Ma en a group mane wa form 2024. Waleme kanisni mopogore opogore. Koro waneno ni wabi pamoja mondo walandi injili. Koro ma district maru Embakasi ka kanyo wayudore. Kanisa mane mudhiga? Pok wabedo affiliated gi kanisa lakini pod one group. Un group manuka nuchakore karang'o? Nwachakore 2024. 2024 manwachake. Mana on 14 2024 manyoroni. Koro pod wadhi mbele. Erokamano ahinya. Un ji adi e group ni? Group ka sani kadang' awach wan gimoro ji 25 kamae. Ma ukaw rudhi, ukaw ji mopogore opogore madwa lando injiri. Madwa yalo injiri gi wach werni. Erokamano ahinya. Koro iwacho ni un jo The Realms Melodies Ministers. Erokamano ahinya. Un gi volumes adi ma usegolo? Sani wan gi volumes 3. Wan gi volumes 3. Kendo wan gi YouTube channel. Kendo wan kendo gi TikTok. Bende wan tiere. Wanya yudo kaka ng'a? The Realms Melodies Ministers. Erokamano. Nyingwa en mana chiel. The Realms Melodies Ministers. Erokamano ahinya. Un kaka The Realms ma uchako ruma na 2024 ka. Midhiero mage muyudo? Midhiero to matindo tindo nitiere. Koro sani kaka awach ni kanisa pok wayudo. Na ing'eni samoro ka wadwa dhi oko. Ti yudo ni samoro tek nikech jo kanisni moko penjo ni man to gia e kanisa mane. To ing'eni e kanisa bintie joma pengo gi joma yie. Lakini wan kaka nwawuok ni walando injili ok wayiero kuma wadhiye. Wanyalo dhi kamora mora mwalando injili. Be untie process mar manyo kanisa koso podo okudwa bedo affiliated gi kanisa mora mora? Wan gi process mar manyo kanisa. Wasendiko barua to waparo ni Nyasaye biro loche. Wasendiko barua e kanisa mora achiel. Erokamano koro pod warito. Erokamano ahinya. Ing'eni wamor kodu nikech chakre uwer wende mamit ahinya. Ng'ama puonjo uwer? Wende gi wan gi japuonj ni ok oyudore kae lakini japuonj nitiere. I give shout out to my teacher, Teacher Vincent. Ene mano puonjo wa wende gi eki. Oluongore kacha ni Wuod Sara, mane nying mong'ego kabisa. Koro ene japuonj mosebedo ka miyo wa volumes gi to volume mogik to miwa gi japuonj machielo. Enka? Onge kae. Lakini nyinge iluonge ni Ryan. Ryan emomiwa volume 3. Erokamano kendo mwalimu sani timo tich maber. Erokamano. Anagon erokamano. Wach injili ni ma utimo. Uwera wera koso nitie gimoro kendo ma utimo as a group? No, as a group koro en mana kwaya. Kendo wabiro ni mondo walandi injili e yor wer. Koro wer no ema sani pod watimo. Erokamano. To midhiero mage muyudo kaka The Realms? Midhiero to nitiere lakini sani koro okane midhiero malich ahinya. To ing'eni koko luwore gi tich ma watiyo mar Nyasaye ni. Nitie gik moko kaka finances. Tiyudo ka samoro jomoko ni piny to jomoko ni malo. Koro watema. Wa move to nikech nwabiro ka mondo walandi injili. Tang'eyo ni Ruoth biro loche. Erokamano ahinya. An ing'eni amor kodu nikech kaka un kamano uchako 2024 to un ji 25 nyaka sani. Wagone Nyasaye erokamano tageno ni group useloro group koso pod you welcome other people mondo bi
mwendo o join group maroni? Waruako ji kabisa nikech pok waromo. Ing'eni e tich Nyasaye ka ok inyal loro ne ji dhot. Pok waromo, pod wadwaro ji. Wawacho ni wayudore Embakasi East kacha ema wa based on, lakini kanisni to pogore. Koro kanisa miaye ok ochuno. Intek ni wabiro walando injili, lakini wan based watimo practice Embakasi East. Kanye mwayudore. Pod wayao dhot. Ka jowa pok oromo, pod wadwaro ji. Koro kineno ka wan smart kama pod wadwaro joma smart ka wan mondo bi ojoin. Erokamano ahinya. Process mane ma utiyogo mondo omi ng'ato join group mar Realms ni? Okay, wan gi constitution ma gi nembni. Gi joma dwa join, nitie nembni ma ginyalo contact mondo giyudwa godo. In gi thuolo mar miyowa namba koso gidhi adhiya TikTok kata YouTube to gior message? Pod anyalo miyo gi namba nikech koro wan ka nyaka chiw namba. Namba munya yudowa go en 0746 234 083. Abro nuoyo 0746 234-083. Gwago namba no anytime ibro yude. Erokamano ahinya. To un gi thuolo koso un thuolo ma ji nyaluongo e kanisni mopogore kata crusade mondo dhi ulanda ne injili? Thuolo wan go waseyudo thuolo kuom dhi e kanisni mang'eny gi kuonde moko mag lando injili. Koro onge kuma waloro. Ka in gi invites, kindly ornwago aora wabro kawe nying Yesu. Erokamano. Anamor ahinya nikech koro ji oseng'eni Realms Melodies Ministers ni un jok mage to uwa kanye ma wagone Nyasaye erokamano ahinya. Tageno ni nitie jahera mar injili ngima kata janeno maneno wa to bro gwedho maber ahinya. Erokamano. Koro iwacho ni YouTube kacha ka wadhi to wawacho ni The Realms Melodies Ministers. Wang'iyane kaka sami wacho? Okay, kidhi e YouTube marwa waluongore ni The Realms Melodies Ministers. TikTok account bende wan godo ma pod waluongore ni The Realms Melodies Ministers. Wakwayo uni mondo subscribe, you share and you like. Mondo injili mar Nyasaye odhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Namor kodu to ageno ni nitie ng'ama ni dala kacha ma omor kodu zaidi. Ageno ni pod wadhi mbele gi wach lando injili ni. To Nyasaye bro ting'owa malo sama walando injili ka wapake. Erokamano ahinya. Amor kodi to kudhi kanisa kawuono mosna gi to inyisgi ni ka wuok Ramogi ka waoro mos. Erokamano. Erokamano ahinya. Wakao. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya magi jo Realms Choral pod gin kodwa kae Embakasi Central SDA Church to kendo pod gidwa miyo wawer. Okudwa dhi mabor nikech gidwa miyo wawer mana sani. Erokamano. Parapanda zimepigwa baragumu, kuna vita nimevaa, silaha zangu najongea vitani, nikiwa na Yesu niko salama, aniongoza vyema, ushindi ni wangu. Parapanda zimepigwa baragumu, kuna vita nimevaa, silaha zangu najongea vitani, nikiwa na Yesu niko salama, aniongoza vyema, ushindi ni wangu. Dunia iketisha, nimwogope nani? Sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha. Nasimama kidete juu ya mwamba wangu, Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi, aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yu pande wangu, siogopi chochote. Chukua dunia, niachie Yesu wangu
nimwogope nani? Sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha. Nasimama kidete juu ya mwamba wangu, Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi. Aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yu pande wangu. Siogopi chochote, chukua dunia, niachie Yesu wangu anatosha. Amkeni jeshi la Bwana, vita hivi ni vya imani. Butuka, wacha usingizi, chukua silaha. Vita si vya nyama, tena si vya damu. Mtangulize Yesu akushindie. Amkeni jeshi la Bwana, vita hivi ni vya imani. Butuka, wacha usingizi, chukua silaha. Vita si vya nyama, tena si vya damu. Mtangulize Yesu akushindie. Dunia ikitisha, nimwogope nani? Sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha. Nasimama kidete juu ya mwamba wangu, Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi. Aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yu pande wangu. Siogopi chochote, chukua dunia, niachie Yesu wangu anatosha. Dunia ikitisha, nimwogope nani? Sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha. Nasimama kidete juu ya mwamba wangu, Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi. Aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yu pande wangu. Siogopi chochote, chukua dunia, niachie Yesu wangu anatosha. Adaketo ni ohala maber moki strain sana nikech nyathi manyako, but profit be ni malo kabisa. Adwaro ketie ngima mane mayiero ni. Adwa ng'iyo kuma nakonyo gi. Nyalo tera kono karama. Okan dadir ni ji tewe ero Nyasaye. Itemo wuoyo kuom Pastor Silas donge? Chai tamus achiel ng'ato tieko kende. Bonfas, Opondo, Limo Akoni. Juma ka juma wayudo jip, ngima lokore, chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani.
Bi kaka ino. Bia bia. Mungu wetu ni wa maana. Injili kalo. Mungu wetu ni wa maana. Ngeso ka ngeso sa parga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa paga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa parga chiel mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye kendo jakwath Cliff Nyanji osechopo ka kendo oikonwa sermon mamit ahinya. Biuru machiegni mondo wawinjane wach Nyasaye. Ne jawinjo mara yena monda gone Jehova Nyasaye erokamano e sabato makawuono, sabato mane pok obedie kendo sabato ma ok nochako bedie kendo nyaka sigand piny rum. Jadolo Nyaji Cliff oyudo thuolo mondo jiwre kodu e sabato makawuono. Gi nyinga an Pastor Cliff Nyaji ma gidala awuok e kanisa mar Masala e bwo Kagwa District, Kagwa Station, Northwest Nyanza Field. To gisani Nyasaye oloso nadak ane piny mar Nairobi e ora mal kendo e kanisni marito ane kanisa mantie Dawabu District. Dawabu District nitie East Nairobi Field. Wantie kod kanisni 4 Patanisho, Dawabu, Soweto kaachiel kod Sunshine. Kanyo e kuma inyalo yudae. Yena nikech sa mondo adonj kodi tir e wach mar Jehova Nyasaye aeto gikone wanalam kodi Jehova Nyasaye. Kamanade kuma iwinjae nyalo bedo ni seche moko inena ka ine mtoka, seche moko inena kichomo kari mar tich, nyalo bedo ni seche moko inena kichomo e arus moro kata e liel moro. Agweli nyathi Nyasaye miya thuolo matin kende tu mondo wajiwre kodi e sabato makawuono aeto analam kodi Jehova Nyasaye. Wenda mondo olim. Baba wa kendo Nyasachwa, duong' kod pak odogne polo malo nikech iber. Nyadichiel Jehova Nyasaye yudo thuolo mondo ajiwra kodi, ajiwra gi nyithindi kamade kuma gintiere. Seche moko nyathini moro nena ka ine osuptal, moro nena Jehova Nyasaye ka piny ochame kuma onyalo chuowi webe onge. Nyathini moro seche moko onena Jehova Nyasaye ka otieno tulu osebedo kochwero pi wang'. Maditi koda Jehova Nyasaye mondo akel geno ne nyithindi madwari. Duong' kod pak odogne polo malo nyaka chien e nying Yesu Kristo kwayo. Amina. E buk mar rapar mar chik 6 wesne 10 to kod 2. Rapar mar chik 6 wesne 10 to kod 2 wacho niya: to kik wiyi wil gi Ruoth Nyasaye mane ogolowa e piny Misri kuma nubede wasumbni. Anuoyo. To kik wiyi wil gi Ruoth Nyasaye mane ogolowa e piny Misri kuma nubede wasumbni. Jandiko ma buk mar rapar mar chik en misumba Nyasaye ming'eyo milongo ni Musa. Musa ondiko buge mathoth kendo Musa ema Nyasaye notiyo kode mondo mi ogol nyithind Israel ka gin e piny mar twech. Musa owuotho gi nyithind Israel. Musa okadho matek, bedo jatelo ok osebedo tich mayot mane Musa timo. Achien koro Musa gone oriti ne nyithind Israel. Achien Musa koro neno na adier ndalone modagi bwo pinye to koro rumo. Musa ndiko buk mar rapar mar chik kosiemo ne nyithind Israel. Musa koro nyisogi niya, anto kumose chopo jokama adhi bedo maonge kodu. Anto kumose chopo ni seche moko ok ubiro nena nyaka chien. Ta wach magomo mondo minia wach nu nyithinda en ni kik wiyi wil. Chungi wach achiel nyithi Nyasaye gi thuon wach mawacho niya kik wiyi wil. Dalawa kik wiyi wil. Wich wil en tuo marachie mathiedho tek. Ang'eyo maonge kiawa nitiere mine moko
mane wigi no wil nyaka gi chuogi. Nitie chuo moko mane wigi no wil kata gi mondegi. Nitie nyithind Nyasaye moko mane wigi no wil kata gi jonyuolgi. Abiro mondo mina sim nyithindawa ni kik we wil gi Jehova Nyasaye. Kik we wil nyathi Nyasaye. Kata mana jo siasa wigi no dogo wil gi jogo mano mondo gokinyi mondo mini giketgi kata tielo magintiere no. Kik we wil gi Jehova Nyasaye. Musa wuon chako siemo nyithind Israel e buk mar rapar mar chik 8 wesna 11 mawacho negi niya, kik we wil gi Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, kendo kik uwe rito chikene gi buchene ma miyo kawuono ni. Kusebedo gi chiemo mang'eny moromou, kendo usegero udi mabeyo mudakie, mijambu gi fethu gi dhahabu kod mwandu duto medore, to kik ubed josunga mi wi wil gi Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mane ogolo we piny Misri kuma nubede wasumbni. Jadalawa achungi wach achiel ni kik wi wil. Wich wil en tuo marach e thiedho. Wich wil osemiyo jomathoth, osemiyo miere mang'eny obarore. Wich wil mawuoyego ni osemiyo nyithind Nyasaye moko osebayo gitimo gik magihero. Emomiyo Musa obedo piny aito nyiso nyithind Israel, anto koro seche moko aweu, seche moko kubro nena, to migao maduong' machung' mondo mine awachnu en ni kik wi wil. Nyathi Nyasaye seche moko isewil to mari duoge dala. Nyathi Nyasaye donge king'iyo ngimani wiyi osewil gi Jehova Nyasaye. We ago mos Nyathi Nyasaye, wawuo gi seche moko. Nitie jok moko mane somo mane lwet ji, seche moko itimoni arambe, seche moko chopo kiwango moko ma iwuotho koni gi koni, somo bedo matek, to tine Nyasaye osegwedhi. Seche moko in kod tich maber, seche moko in kod mwandu, wiyo wil nyaka lwedo manokonyi. Yawa Nyathi Nyasaye, wiyi wil nikech ang'o? Seche moko jok moko ne chandore achanda ni mondo mini dhi koni, ni gik moko bedo matek kodi, to Nyasaye magwenyo lwedo, Nyasaye oseketi kamoro ma seche moko in gi nyaka tich minyalo tiyo. Wiyi wil nikech ang'o? Wiyi wil nikech ang'o Nyathi Nyasaye? Wawuo gi mine moko mane seche moko ne usewuotho ndi, ne seche moko ne iselokri ngere gweng'u, seche moko nikech Nyasaye notami nyathi ilokri gimoro nono e gweng'no, to nikech Nyasaye maparo joge, Nyasaye otimo ng'wono masani nyalo luongi ni min ng'ane. Ok in ga nyathi achiel, tin gi nyithindo modhuro, to seche moko wiyo wil gi alama ne siko kilemo. Wiyo wil ni kara nitie Nyasaye mano mi nyaka nyithindo. Musa nyiso nyithind Israel niya, jodala wase wuotho kodu ang'eu. Wiyo wil gi Jehova Nyasaye. Dakupare chien kane uonge chiemo, to ne ukwaye Nyasaye, Nyasaye nokelonu mana. Dakupare chien honni madongo mane Nyasaye osetimo ngimau, kane jo Misri dwa negowa, to Nyasaye molamoni noyie mondo mini ndara obede nam. Wiyi wil nikech ang'o? Jodala wa nyikwara mogi, wiwa wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? We awuo gi mama moro, wawuo gi jaduong' moro mane seche moko ne kod ohala moro mane timo. Iwuotho koni, seche moko en ohanda swekra, iwuotho koni to idhi koni, jokanjo be ni kodi, iwuotho koni jodala wa ok inyal, to tinde Nyasaye osekonyi. Nyasaye osekonyi ma in gi jal ma in gi duka moro maduong', to ni penji ni yawa, to tinde dak ibi kata ilem ni yawa ni we wach ni tinde kata ticha mana kenda ng'ama nyalo we kacha be onge. Wiyo wil gi Jehova Nyasaye. Ai minwa, dogane chien, parane dalau Nyathi Nyasaye, parane kaka nukwecho, parane kaka koth negou, parane gik madongo, madhierni madongo mane ukadho dalau. Nyasaye magwenyo lwedo, Nyasaye oseketi kiwango moko. Wiyi wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? Parane kaka ne ituo, seche moko ne ichopo kiwango moko makata ka niwinjo nduru kamoro, to nong'ere maber ni macha wuod ng'ane kata macha nyar ng'ane monindo, to Nyasachwa ni notimo ni madong'. Sani ngima
we will kechango, we will Jehova Nyasaye ni kechango. We buk mar Isaya king'iyo 38 Isaya 38 kelo no sigand jal moro miluongo ni Hezekiah. To kendo kisomo kacha Biblos nyalo nyisi niya Hezekiah ne tuo, kendo tuo ne cha nohewore kabisa. Hezekiah nochopo kiwango moko ne ochiegni nindo, ne ochiegni tho. To duol Nyasaye tiyo gi misumba ne miluongo ni Isaya wuod Amoz. Nyasaye nyiso Isaya wuod Amoz niya dhi nyis Hezekiah ni en to koro sa chochopo, ok obro kuo, odhi tho, olam mwandune, aite po gigene ne wuode. Isaya ochopo kacha to nyiso Hezekiah wach. To gima mora gi Hezekiah en niya lokore piny, aito ng'iyo korot to lamo Nyasaye. To Nyasachwa ni mamiyo thuolo nyadichiel kendo Nyasaye ochako paro Hezekiah omede higni 15. Gima lit na jodalawa magini nyalo timreni to nyalo timrena. Isaya kisoma Isaya 39 Biblos ma Nyasaye wacho niya endalogo Merodak Baladan wuod Baladan ma ruoth Babylon noro joote ir Hezekiah gi barupe kod mich nikech ne owinjo ni yando tuo to koro osedogo magima. Hezekiah norwako jotelogo monyisogi mwandu gi duto mane ni ode mar keno kaka fedha gi dhahabu gi gik mang'we ng'ar gi mo manengone tek kod gir lweny kaachiel gi gik moko duto mane ni kuonde kenone. Winji nyathi Nyasaye, Hezekiah ne tuo to jootegi owinjo honni madongo mane Nyasaye otimone Hezekiah. Gimalit na miwuoro kar mondo mine Hezekiah oting' Nyasaye malo, Hezekiah koro tangone mwandu duto ma en go e lwete. Hezekiah tangone giti kar mondo mine onyisgi niya yanda tuo to koro chango to koro ngima. Hezekiah nyiso ne mwandu duto ma en go. Emomiyo auchiel Biblos wacho niya ndalo biro ma gik moko duto manie odi makar kwereni osekano nyaka chiel kawuono noter Babylon. Nyasaye nyiso niya Hezekiah yanda med higni 15 kar mondo iting' nyinga malo. Hezekiah we mondo awachni kar isebedo mana kilama kayiem nono, mwandu mineno gi te, mwandu gi te ibro kaw tibro kel Babylon. Jodalawa wi wil gi Nyasaye nikech ang'o? Parane madongo ma Nyasaye osetimoni. Ng'iyane dalau kaka koth ne gou, kaka ni ukwecho, kaka seche moko ne uonge gimoro amora te. To Nyasachwa ni otimonu ng'wono. Tinde dalau eminyalo ket kaka map. We will gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? We will gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? Yamonda lor kodi gi buk mar Ruodhi mar 2. King'yo buk mar Ruodhi mar 2 4. Of course nyalo chake ga achiel kanyo. Biblos ma Nyasaye yango na chiliel moro mane chuore onindo. Bende chuore ne mana jadolo. To bang' ka chuore onindo, mama ni odong' gi gowi mopene to ere kaka onyalo chulo gopegi. Aeto gima chik by then ne wacho niya ng'ata mani gowi chuno ni nyithinde nyaka kaw, aeto nyithinde nyaka tere twech. Omiyo nyithindogi ka mama ni ofwenyo wachno to ringo wes 2. Mama ni oringo ir misumba Nyasaye milongo ni Elisha. Aeto Elisha penjo mama ni niya, Elisha nopenje niya datim ni ang'o? Nyisa gima in go e odi. Haleluya jo Nyasaye. Hawi ok bi abiya, gweth ok bi abiya. Nitie gik moko manyaka itim e ngimani eka Nyasaye gwedhi. Elisha penjo niya, of course anyalo timo hono, lakini nyisa ni niya odi to wan gang'o? Gima moro gi mama ni wacho niya e oda kucho aonge gimoro mak mana mo. Ang'o mono mama ni wacho niya Elisha misumba Nyasaye aonge gimoro amora e oda? Elisha mama ni tieko wacho niya e oda aonge gimoro mak mana mo. Gima tinie no ema Nyasaye timo go honni. Opakruoth Jehova Nyasaye. Adek wacho niya eka Elisha
onyiso mamano gimono beno timo. Onyiso mamano niya kato benyo lit wuotha kor gweng ola gulni aito banki se ola gulni gote duoge odi iloro odno kachiel gi nyithindi aitine teko ma Nyasaye timo. Amor gi jogi mamani otimo gima misumba Nyasaye nonyise. Auchiel wacho niya buk mar Ruodhi mar 2 4 verse 6 wacho niya ne gimedo timo kamano nyaka gulni duto pong'. Omiyo kano kwayo wuode mondo ogamne moro to wuode nodwoke niya onge modong'. E sanogono mo nochok. Eka dhakono nodhi monyiso ng'at Nyasaye. Haleluya. Winji gima timre. Banka mamani oneno hono mane Nyasaye otime ode. To mamani okwayo wuode mondo mi okelne agulu machielo. To dogo fwenyo ni agulni modong' onge. Aito Biblos mar Nyasaye nyisa niya mamani owuok modok back to the source mar wuon mo milongo ni Nyasaye. Mamani ofwenyo niya odok ir wuon mo ma en Jehova Nyasaye. De an jadolo nyaji ingege bada timo da kao agulni aita usgi kuonde mopogre mondo mine tek shida mane ango. To mamani ofwenyo niya wan kod moe odwa kae. To moni nitie ng'at moro achiel mokelo mo ma en Sibuor makadhod Juda. Omiyo nyaka odog ir wuon mo. Mamani wiye nokowil. Haleluya. Jodala wade ande wiye dosewil. To gima mora gi mamani odogo bedo mamor. Aito dok ir Elisha ma en wuon mo. Aito penjo Elisha niya erasene no ka onni moko osetimre. Jadolo tidati mang'o. Nyithi Nyasaye jikwara mogi. Achung gi wach achiel Sabato ma kawuono ni kik wil Jehova Nyasaye. Ibedo dhano nikech Nyasaye. Ibedo dhano kaka intiere no nikech nitie ng'ato moro mane siko ka lemoni mondo mi nibed kamoro. Wi kik wil Jehova Nyasaye. Nyalo bed ni sebayo mabor duog dala. Wuonwa oseikore bade oseyar malach mondo mi okeli dala. Kik wil gi Jehova Nyasaye. Emomiyo ka Musa tieko buk mar 10 mar chik 8 wes 10 to kod 1 to onyiso nyithind Israel onyiso gnia an to kora weu jodala wan to kora weu lakini gima wach ni kik wil. Nyasaye oseting'o miere moko malo wil nikech ang'o. Nyasaye oseting'o nyithindo moko malo wil nikech ang'o. Seche moko nitie nyithindo moko mane seche moko ne siko kilemo negi alema to tinde kar mondo mi gichung' mtokni e kanisa mtokni go tichung' e mba. Wi kik wil gi Jehova Nyasaye. Musa nong'eyogi. Emomiyo Musa nyisogi niya jodalawa anto seche moko kubro nena kendo but we mondo awachnu kik wil gi Jehova Nyasaye. Emomiyo buk mar 10 mar chikno 8 wesne to 20 wacho niya adier ka okuluoro Nyasaye ma Nyasachu to notieku mana kaka ogendni ma obiro tieko ka udonje piny Misri. Nyasachwa ni molamoni ento seikore mar mako badwa. Ang'eyo maonge kiawa which will nyalo bedo lakini waduog dala. Ang'eyo maonge kiawa seche moko usekadho matek e mier kuma untiere no lakini one day a day is coming ma Nyasaye ne lok sigendni. To ka Nyasaye ne lok sigendni mag mierewa kik wiwa wil gi Jehova Nyasaye. Kik wiwa wil gi Jehova Nyasaye. Ang'eyo maonge kiawa rwako lewni nyalo bedo matek to sani Nyasaye oyie in gi nanga minyalo rwako. Wi kik wil gi Jehova Nyasaye. Ang'eyo chieng' moro achiel isechandori ni manyo tich. Ang'eyo Nyasachwa ni chieng' moro achiel enomiyi tich. To ka Nyasaye omiyi tich kik wil gi Jehova Nyasaye. Chieng' moro achiel Nyasaye ne miyi nyithindo. To ka Nyasaye omiyi nyithindo kik wil gi Jehova Nyasaye. Chieng' moro achiel Nyasaye ne miyi mwandu. To ka Nyasaye oketo mwandu e lweti kik wil gi Jehova Nyasaye. Nyasaye nyalo loko sigendni. Nyasaye nyalo piaro miere moleo. Nyasaye nyalo paro nyaka dala moran. Dala ma seche moko ing'iyo ka onge nengo. Nyasachwa mwalamo ni
oyikore mar parowa. Atieko kodu kawacho niya, kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Wiyi nyalo wil, to kik wil gi Jehova Nyasaye. Wiyi nyalo wil gi chuori, wiyi nyalo wil gi chiegi, wiyi nyalo wil gi jonyuolni, to kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Mar Nyasacha gwedhnai, mar Nyasacha ritnai e sabato ma kawuono. Sika e dier Jehova Nyasaye ndalo duto e nying Yesu Kristo. Yena mondo alem kodi katieko wachni. Baba na kendo Nyasachwa, duong' kod pak odogne polo malo. Kristo wafwenyo kawuono ni en adiera Jehova Nyasaye wiwa nyalo wil. Nitie jok moko mane wigi no wil, to nikech in Nyasaye mamiwa thuolo nyadichiel, duogna mama no pacho, duogna jaduong' no pacho, duogna nyithindo go pacho Jehova Nyasaye. Seche moko nitie nyathine moro manosebaye mabor ma ok one nengo mar kanisa, duogna do dala Jehova Nyasaye. Mondo mine giko mar wuodhni wayud thuolo mar lami gi familwa duto e nying Yesu Kristo. Mane wuoyo kodi en jadolo Pastor Cliff Nyaji, e dala wuok e kanisa mar Kagwa District, Kagwa Station e Buo Northwest Nyanza Field. Gi Nairobi kae an Associate Pastor Dawabu District. Kanya sao mingima, kanya sao miangima, yodalawa kik wiwa wil. Namba minyalo yudago e oralam en 011 27 86 340. 011 27 86 340. Happy Sabbath. Erokamano ahinya kuom kete chenro mar Injili ngima, Injili makelo ngima kod an Lorraine Achieng'. Adwa gonu erokamano maduong' Elder Steve Agwa kod Elder David Odote kuom nononwa lesson mar juma. Adwa gone Teacher Maureen erokamano maduong' kuom miyowa sermon mar nyithindo. Adwa gone erokamano Jakwath Cliff erokamano maduong' kuom miyowa sermon okinyini. Kendo erokamano maduong' ne Jo Realms Melodies Ministers kuom miyowa wende mamit ahinya. Wasetieko to kendo nyaka wapangre. Okinyini adwa goni erokamano ahinya nyaka warom sabato mabiro cha. Happy Sabbath. Yesu eno yapi wangwa, randa du to chennoru.
Wabiro wero wende locho wen Musa gi Nyaromo. Omako Yesu Jawar wanamor manyaka chieng'. Eloka marora Jordan kuno kuya onge kendo. Yesu eno yapi wangwa rondo duto chieng' noru. Wabiro wero wende locho wen Musa gi Nyaromo. Omako Yesu Jawar wanamor manyaka chieng'. Bini agonoriti mano kaka chunya gombo dala. Agombo neno wang Yesu Jawar. Agombo mulo lwetene manogur. Abiro neno jolocho mundi mane okedonwe. Rondo duto koserumo pinya ore wadonjo Sayun. Bini agonoriti mano kaka chunya gombo dala. Agombo neno wang Yesu Jawar. Agombo mulo lwetene manogur. Abiro neno jolocho mundi mane okedonwe. Rondo duto koserumo pinya ore wadonjo Sayun. Bini agonoriti mano kaka chunya gombo dala. Agombo neno wang Yesu Jawar. Agombo mulo lwetene manogur. Abiro neno jolocho mundi mane okedonwe. Rondo duto koserumo pinya ore wadonjo Sayun. Bini agonoriti mano kaka chunya gombo dala. Agombo neno wang Yesu Jawar. Agombo mulo lwetene manogur. Abiro neno jolocho mundi mane okedonwe. Rondo duto koserumo pinya ore wadonjo Sayun. Bini agonoriti mano kaka chunya gombo dala. Agombo neno wang Yesu Jawar. Agombo mulo lwetene manogur. Abiro